Yes. Koro kawuono wabiro mapek. Kamano. Iluongo ni 2023. 2023 wadonjo gi full force, combined force. Obiro mayore. Luonga engineer Amanus Woda Dhisra fuko ne dataro yo penjo di mari nguko sote. Kachiel gi soda, obongo soda njage mbuguru kidiedi aka Moskachwan. Yes, kawuono wabiro gi chike adi? Chike abich. Mag otanda, mage ma wadwa chako nugo higa manyien, iwinjo? Irito maber. Chik mokwongo. Wacho nang'o? Otanda ininde duk sirith. Nindo gi baika gi kijuku, mano dwaro jolang'o. Otanda ok en London Marathon, midhiye gi baika gi kijuku. Chik namba 2. Yes. In nyako kasta dhako. Ka chuori osebiro e kitanda. Yes. Kokelo lwete, kik ithal. Kik ithal lwet Kata chuori. chik luo dagi thalo lwet chuori in kokelo ne to nyise mana ni jaduong' akete gi komane. Akete gi komane, yani kik isungri seche ma dichuo dwa muli, sana kodhi kamwalo, in penje ni achak gi kanyo. Yes. Yes, chik namba 3. Wacho nang'o? Kuodhe i otanda to kata Nyasaye odagi. Kiwinjo ni dwa ni kuodhi, wuogo leng' siandani oko mar onge. Sigino mos, kik igoni pu, inyalo buogo kata oyieyo. Kamano. Kuodh mos oko mar onge to chetho kere kidoge i onge. Kamano. Chik Chik namba namba 4. Yes. Mama kik ipam lwet chuori. Kobiro yo kamwalo koni. Yes. Kik ipam lwete. Weyo mul kama Kata obiro mana yo katuzo maziwa malum ka. Kik igol kata lwete. Yes. In sik mana ka lwete no koro dhi malo to dhi piny. Nang'o jatich Nyasaye? Nikech timo kamano, mane ma Nyasaye ondike muma. Nekech otanda eka nitie ke makosa duto. Kochwanyini tu. Otanda nitie. Kochwanyini tu. Otanda. Kanyo wae makunyiero. Chike luo rumo. Chik namba 5. Namba 5 wacho na. Otanda en kar nindo. Otanda ok en kot mikele weche mag anyuola gi nyiekeni. Kamano. Kisedonjo otanda, ikri ne timo dwach otanda. Dhako makelo ubak anyuola gi swayo manon e wi otanda, mane dhako ma wiye ng'ich. Tere buch jaduong' gweng'. Yes, bira jaduong' Ramanus mondo ayali. Jaduong' watieko chikego modong' wadhi kelo nyime kanyo. Koro subscribe nikech mathoth biro.